Erokamano ahinya nyikwara moga jwang' kawuono wan kaendi kod achiel oganda go eka bende isebedo kineno kaendi moloyo to bende e layo nogo mari mar TikTok kendo bende tich motimo kawuono dwa menyo mondo bende ogonwa mbaka ni nochako kanye okenge mage go eki ma bende osegoyo gigo eki bende ogombo ni mondo otim. Maendi en AJ Media, man kodi en an Ajwang' Junior kaka pile rwakni machiegni e chenro marwa mar ng'e jathum kodwa kaendi. Chal nade Woluo? Ale kama. Nyalo nyiswa ni nyingi owuon en ng'awa? Nyinga original. Te. Nyinga mar M-Pesa iluongo ni James Odhiambo. James Odhiambo. Mane ID. To nyinga mar mane kendo. Usani. Mar usani. Dopkid, MC Dopkid. MC Dopkid. Ang'o miyo ni yiero MC Dopkid? MC Dopkid no okane mana yiere. Ng'ama nomiyigo? Maro. Maro mane? Maro mamin nyako koso maro moro nitie ng'ama iluongo? Mamin Nyamigori chiega. Ema nomiya nyinge no chon kapod watindo. Nyamigori miwero cha? Nyamigori no. Mano nomiya nying no ka wan e klas adi cha yawa. Klas adek. Mane manomiya to nachapni kode. Ichapni kode? Nachapni kode dierego to ne pok adonje art kanyo. Okay. MC Dopkid, weche mag thum ichako higa mane? To kwani an jathum? Go thum? Ng'aw koni an jathum? Mitimo cha nang'o? An atimo thum. To koro an thum mopogore kodgi. Thum yien mane? Iluongo ni comic music. Comic music? Ama dwa ng'eyo sigande ni comic music ni chake higa mane? Higa machake? Achake 2019. But nagoya oko to nok nene, nok goye. To koro magoye makoro nene en 2021. Madhi 2022 kanyo gimoro dwe mar 12. Emigoye? Ema koro achapago. Kweli. E sigandi mar thum kata bende ang'o manomiyi bedo gi lek mar donjo e thum? Mar donjo e thum? Lek. Nitiere ng'ama ne siko yanya ni duonda rach. Ni ok anya wer. Mano koro ne gilunga. Ne gin chach kwaya na. Nagombo donjo e kwaya. Ng'ina an ja SDA ga. Nagombo donjo e kwaya. To koro duonda no ne bako gi koro. Naamua tu. Bwana anyalo create thum. Anyalo ndiko gimoro e wiya. But ok andike otas. Koro bang'e kanyo machake. Chako go wero thum, wero. Dere karo nawero wende moko bwana magalagala. Ni wero wende magalagala kaka mane? Nawero wende magalagala. Mar dhi nyombo. Nagopo chinga nyombo. Koro wende nyombo ne galagala na. Koro bang'e ema dhi aloso thum moro. Ne en gospel mo matin. Chako gospel? Achako gospel. To but nokodhi na sawa. Wacho ni awanya. Mane koro gima omiyo nadhi e kanisa. Adhi awuok e kanisa koro ok a concentrate sana. Koro ng'iso ni wende gi michako gi gospel? An achako gospel. Onge ng'ama ong'e ni achako gospel but nyaminwa gi mamwa gi babawa gi babwa to nosetho. Nyaminwa ema ong'eyo ni achako gospel. Koro gospel mana achako no. Nok akete e mbui. Koro bang' madog akete e mbui ne nyako mojoga. Nyako mokidwar? Ng'iswa ni thum ni endi ni compose nang'o koso en gima nobiro ni kaka juogi? To ka nobiro ni kaka juogi to ang'o manokeli? Don koro ing'e niya industry ka nyaka ibi gi uniqueness. Koso wacho nang'o? Uniqueness en gima in iwuon ema in kode. You come up with it. Kibiro gi ma ng'ato biro go to ji dhi neno gik mang'iyo go gi. Kamano. Koro nagoye. Nabedo abeda piny taparo ni wang'o ma dang' atim. Achako ni awer abebo. Abebo kende ji osewero mang'eny. Awer lava ji osewero mang'eny. I love you. Mago ji osewero. Nyako mojoga. Nika try tu hivyo.
ikaenda. Hivyo ndivyo maisha yangu ilibadilika. Nikawa baba wa mtu. Ukawa baba wa mtu? Dong media miayudo dhako Nyamigori mo. Nyamigori ni kanye sama uloso kodini? Gisani to en ot. Nyiso ni udak achiel? Sani wan kod Nairobi ka. En moketa kanyo. Udagi? Gisani ng'eni pod aonge tich. Pod aonge gima chamo sana. Bate to Nyasaye nogwedhe. Ogwedho jodala gi maber. Ogwedhe en gi tich motimo. Hivyo. Koro ng'iso ni sani ene mokonyi? Ene mokonya but koro wiye kuot sana. Omiyo tiyo ok adwa nahere sana. Adwa nago pap. Inyalo ng'iso ni mwaseneno thumbe kacha chande ma bende ni iwero godo osiepe, iwero godo Nyamigori. Gigi ni ng'ama irekod gi kanye koso magi en mana creativity mari mi indiko mirekod wer kendi? Gi an aonge ng'ama iluongo ni producer dierego. Naonge producer. Dierego no aonge producer. An e producer. An e video ang'o? Iluongo nang'o? Ng'ama timo video? Videographer. An everything. I compose but an diere ka naloso thum chakre sa 5 otieno. Otieno mangima naloso thum ka gikiny gimoro ng'e tagolo video. Sa 10 odhiambo video osewuok. En e YouTube? En e YouTube. Koro nakete iwacho nang'o nang'o cha? Consistency. Koro every week nyaka nago thum. Kamina ka nadhi atime. Igolo thum week ka week? Week ka week. Kendo nok aspend nikech I'm the producer. Everything atimo kenda. Yeah. Ji wacho ni thumbe gi gieki gin thumbe eki mana mamiyo ji walo. Inyalo wacho ang'o kata bende nitie message moko ikete thum sama igolo thumbe gi gieki? Yeah. Ing'eni ya kosebedo komedi ok ochuno nyaka iket message sana but imbe nyaka igo mariek. Ipando gik moko mang'eny. Ko nyaka dhano nyier. An seche moko anya yanyo chiega e thum. Ka nyako marateng', chiega ok rateng'. To nyiri marotenge pok awinjo ni ng'ato wero nyako marateng'. Koro nyaka yanya chiega lando marach. Kuom ranyisi, ang'o miyo thumbe gi gieki gidhiga mana taro gi dwaro mar jopiny? Nikech iwero nyako mojogi, iwero nyako marateng', kia ni itimo nang'o? Kiwe komedi mane iye, nitiere ng'ama nochwanyi kamoro miyo iwero thumbe kama gieki? Ang'e ni ng'ato nochwanya. Kaka adhi ataro nikech joka dhi kode ariaya. Koro amenyo nyaka kam opposite. Mondo maga odhi. Seche mine nakam opposite ne, iyudo ka jathum moro maduong' to wiye rach. Bokore kawo gira post. Oduong' to wiye rach, ing'iso nang'o? Koro ing'eni otemo jara kanyo bwana ni this boy will not go koso wacho nang'o will go far. Will not go far. Ting'eni okia no promote. Seche moko ng'ato nyanyiko men to kawo gicha. Odhi okete status to okia no promote. Koro ing'eni kama nakidhi. Seche migoye marach amuneno kodhi. Kuom ranyisi, inyalo ng'iso ni ang'o miyo niwero nyako mojogi? Nikech mano thum mohit molo thumbe gi te. Nitie gimomiyo niwere koso nyako moro nitie manosebedo ka chwanyi kama? Bedhe thumno kata an sani ka ng'ato oketo nago puta. Kanyo. Nikech be ng'ato set break manoma. Bese chulo school uniform. Wacho nang'o? School fee. Misetieko. Mitiek school fee. Kisetieko ni to obukore bolia bala ni pungulu. Koro ng'iso ni ng'ato nochwadi at break manoma? Yeah, en at break. Kadiere ka? En at break. O kata leg break. O kata leg break, nen at break? Nen at break, o kata leg break. Koro en ma kamano.
Koro nyiso ni ng'ama nochwadi heartbreak chano momiyo ni ndiko werni michako igolo ne jopiny. Kamano eka natimoraga. Kaso be nokonyo miya trend. Inyalo ng'iso ni sani endi wan e Januar kendo winjo thumbe igeno ni biro golo gimoro maliet mbele ka. In iko ne fans magi ang'o? Gi sani aseneno madongo. Jomoko osebiro ira ka mowuonda. Moko osebiro mochako bola momeda depression sana mang'eny. Gik mang'eny. Sani amua wadwa donjo e gospel gi chunya te. Iwe wangla? Wangla is a scam. It's a scam. Wangla en scam. En is a scam. Koro adwa natema ne gospel. Kotama. Tamaki Yesu. Ida mako Yesu koro iwer ne Nyasaye. To ne Nyasaye gi eki en wer mochomo yo koso pod idhi bagni? Dong'e ni Nyasaye to kata iwer to nyaka kiwero Nyasaye in gi gweth. Koro adwa neno ne adwa temo ne wero Nyasaye ang'e ane gweth mayudo. Kotamore pod abiro mako Nyasaye. Pod ibiro mako Nyasaye. Koro ng'iso ni in kanyo endi mondo bende ichago gospel kanyo endi Januar ni endi. Januar nitiere kata mosegol mabiro. Odhi biro gimoro odhi biro wach nang'o tarik 15. Dwe ni endi. Niluongo ni Nyasaye motamore duogone emosebedo koda. Koro wa expect gimoro maliet kuomi. Gigo biro ba. Kamano endi nyikwara Mogajwang'. Pod wadhi mbele ka endi gi twag achiel kuom bende jongologo eki bende isebedo kineno kanyo endi timo tich maler mokalo kendo bende wamedo mana kwayi ni kete mana ka endi kama to en e J Media man kodi en Ajwang' Junior. Wadhi mbele ka gi twak kod MC Dopkid. Mano endi Hilary wuod Akarungu ma bende nochako ngologo eki wenchego eki mag chwado beng' to mana mag miyo ji nyiero. Kawuono wago kode mbaka. Inyalo miyo penjo ni mari kanye comment. Inyalo ng'iswa ni to gie kinde ni endi be igombo golo kolabo gi ng'ato koso in ichung' kar tiendi? Kolabo magombo. Gi sani to nagombo Yesu. Kaka donjo Yesu ne. To akwongo adonjo ir Yesu maber. Yesu mabiro miya ja kolabo manyalo gogo maber. Pok ayudo, pok pacho paro ng'ato. Diere mago angala kucho natemo manyo Tina Loka mondo agogo kolabo notamore. Tina Loka nota. Time ne okal. Mane gima notimore. Sani ta donjo Yesu. Koro ng'iso ni lek mari mokwongo neno Tina Loka mondo igo kode kolabo. Mano mabe nang'e ni kagoyo wang' ne nyaka mew to notamore. Koro kata gospel madonje ne adonje mana ir menyo. Kech ing'e ni Nyasaye kisewero to nyalo dhi yudo gimoro maber. Adwani mondo iwuogi ing'i kamera chande iwuone gi nyathi moro kata rawera moro ma bende nigi lek mondo ochop kama ichope ni endi. To kapok odhi kamano endi gin ang'o marachie moloyo miseneno e industry ka nyaka nichako tho? Gimarach. Gimarach na sana. Parana. Ok akoni gimarach na mbele nikech adhi chwanyo ng'ato kapok oneno gini. Okay, gima ber moloyo miseneno e industry ka? Gima ber moloyo. Siepna moro noorona 7,000. Siepna moro noorona 7,000. Siepna moro no ochako orona 10,000. Siepna moro no ochako orona 30,000. Siepna achiel ni? Achiel no nochako orona 30,000. Siepna no nong'iewo na sim moro mar tekre ne ng'eny. Nong'iewo na sim moro mar 50,000. Mano gima ber na. Miseneno. Koso simba no bido na luongi. Inyalo luonge yamo mondo bende ofeel ni kare in osiepne. But ok ohero publicity. Okay. Iluongo ni Patrick. Pato. Akia ni bisi winjo ka were. Pato asewinjo thume. Pato konya moloyo dhako. En mana donjo e gospel sana koro. Kika wer kubedi sa. Yeah. Koro mano be gima ber na sana. Kabisa. Osiepe moko basemako ma kitgi beyo. Ma timbegi beyo. Koro mano ber. Mano ber ni.
Ada penji wach moro ka ma bende jopiny osebedo ka penjo mang'eny mokalo. Kinyalo duoka tidwoka, ka ok inyal bende ing'isa yamo. Igik kanye gi wechego mag tiegruok mari? Tiegruok? Kanyo to koro ewinjo ka adhi wache mbele. Adhi wache mbele. Nitie gima nowang'o ya sana gi jomoko e media ka. Mano chuni mondo koro chak iwuog oko mar bende ojuok mar tiegruok. Wadhi mbele. Erokamano ahinya, ni miya kapela achiel. Kapela mane? Moro amora kata obed nyako mojoga chande, mondo koro ging'e ni wan gi MC Dopkid kaendi. Chwadna achiel kende tu kasto wadhi mbele, waloro chenro masani endi. Koro idwa na werne nyako mojoga? Moro amora. Asedonje gospel. Gona gospel kata na achiel. Nyasaye motamore duogone emoserita. Ruoth motamore duogone en emoserita. Yawa Yesu mok tem gi ndawane en emosebedo koda. Jomoko yanya ni iya mabiro ne ruoth ema kele. Mano endi kanyo MC Dopkid Hilary wuod Karungo kacha chande kamiwa gospel bende osendiko kanyo endi kendo chiegni gole yamo. Miwa kanyo endi bende wach mogik ne fans magi, los kodgi. Ne fans maga ago mos. Aweyo. I quite music mar Angala comedy. Ada donje gospel. Ane ka Nyasaye gwedho. Asetemo 2020 higa mokalo ne. Atemo koni pod otwenya atemo koni otwenya. An ng'e nitie diere manyocha quiet for 3 months. But natuo. Ne en mana stress sana. Stress ema ne inyi. Ng'ana geno noweya. Nyamigori koso ng'a? There's a friend manahero sana to nodhi bola ni pangla. Nahero sana. Koro nodhi omiya tuo moro marach. Mamamwa wuotho koda sana. Wuotho koda kuom osiptende gi sana. But onge wach. Erokamano ahinya kanyo nyikwa Ramogi Ajwang'. Mano endi MC Dopkid kanyo endi. Kapok watieko to ng'iswa ni tiyudi nang'o? Jogo eki magombo yudi mondo ichwadnegi ngolo. Jogo eki magombo yudi mondo igonegi komedi gi yudi nang'o? Lai go eki kochakore Facebook, TikTok gi mamoko go eki. Nyingi ng'a kata be nambani mar simu en mane? Nyinga iluongo ni MC Dopkid KE. Mano Facebook, YouTube, TikTok. MC Dopkid KE. Koro Instagram adhi donje very soon. Mane kendo midwa na donje. TikTok pod en mana MC Dopkid KE. Kamano. Ka watieko kaendi, nitiere wach modong' madigomb nyiso fans kapok waloro chenro? Wach modong'? Tang'a wach ang'o? Nikech an aserou gi chuny achiel. Gibeyona. Nikech an gi fans moko bwana machiwo negative comments. Aherogi sana. Kabisa. Gimiyo afwenyo niya kara nyalo dhi maber. Nyalo dhi maber. Kamano. Erokamano ahinya nyikwa Ramogi Ajwang'. Mano ema kelowa giko mar chenro ma bende ng'e jathum kod bende Ajwang' Junior. Kama endi to en AJ Media. Adwoko erokamano bende kuom yie mondo bende ikete kaendi. Waromo tielo machielo ne ng'e jathum mari ma bende biro ni kanyo endi juma ka juma kaka pile. Ma Ajwang' Junior. Oriti masani nyikwa Ramogi Ajwang'.